Uriena de Jokanam, when we can look at Magenga, kind come away back Julu, Gitulu, or watching Mora, obey the politics, obey the cultural. My order, you know what the order back. Kawuno and Dr. Zippy, of course. Yes. Zippy. Jokanamgi, Gombongi, Zippy and Mo Manyakani. You do no cooking at the Mukungi. Anya Sembo, Onyango Kamito, Modaro Dakasego Kanyata. My Ivana say county. Anya Sia County. Asego Manodak. Majasego Nyoma Bear. Koro Zippy. Yes. Sombi briefly, Dongonigi, Sombi Betinade. Dongo Mabey, Baboen. Wakili wa Junior Kilgamaloka mean watu nenda Ohala nenda japonya sobedo ja Ohala lakini ndio 2021 yes koro hata wonto na somo school mangenya somo anyala Sumika High School ndio Sumika National School yes kata the Masoni University matimo my first degree in Drama and Theatre Studies. Castro at the University of Nairobi at Timo Gender and Development Studies. Castro at the Kenyatta University at Timo my PhD in Theatre Arts. I don't know Theatre Studies. In your name? Yeah. Mono generation mona dongecha. Yes. Can you so genuinely need this some arts? Yes. One in Wadongo generation Majung and no you bed engineer, you bed dango. Erika can my youth Monday week courses mobility my art. Ana ero watch mara tugo ni chakre chone ya ma kata kana ditimo university jonyora of course ne oke mora yani ke babo ne do ni amba bedo kilka maloka mi no bene gomo ni moda bedo japuonj lakini kana chopo university no winjo ni koro ade somo milo ni communication journalism and communication lakini kana chopo kuchana ni drama and theatre studies babu ya na dia winjo ni ino yino ni nyalo ana loko kuma ni ngeyo bange to nuko na mani to ka chiemo giduka ni yo akionge gifwenyo kisandika gombele ka seti ku ignerio angeyo an kata na chiemo ne babo ufwenyo na artist na loso gita bor yemba ke gita no oro maybe generation masani to ngimani in lecturer in performing artist yes you are so many things I balance nade Amba kia hanigete. Ama chima kibana kako biro ni ke sete mantiri teach. Ya gimabere ni bedo lecturer ko choni muda berga nyusa ariyo nyaka sapaga chiel. Nyaka die class ma police chimuke na classe, nyaka die bura meetings chimolu bura. And as a lecturer bende ulega bed ni team consultation gi research koro mano mi opportunity manyalo wuoyo gi ji anyalo dhi kuonde moko awinj pach ji an bende aloko awil pata gi mar jok moko koro mano sebedo ka konya dine tich ma sari nyaka sapaka kedi no bedo matek nikech seche moko anyalo bedo event kata mana nyaka sa abicho tino gima tek ne chuo da ko potira moza bicho tino yes lakini tija kama nika kaeni nikitaka awacho an mani gimana somo an mani tich matimo tich mar cinema gi tich mar tugo nieri ok tich minyalo timo godiechieng' ke godiechieng' jitintire tich ikabiro neno tiji to gibiro godhiambo en entertainment gibiro godhiambo ka ibiro neno tiji koro balancing ana wacho ni parenting and about time mar wuoyo gi nyithindo gi winjo pachgi bende an kama katimo parenting na koro ok en ni gimoro ni koro nyaka bed kod tire jok moko ibed gi nyathi bathi kama gi bathi pile lakini ukiko kata gi nyithindo idiche simo kiny moko bende ger maka lor TV eti mango bed piny ango azin manyathi ok nyalo bed kod nyathi bed to mano makosa an nyithinda tiyo gitimo maber kata school lakini sikimako mpaka bedo wako mpaka watugo amiel waketo thum amiel nikech an aneno ni kaka janyuol nego nyithindo understand gimana to amba understand gimagi keto nyithinda machiegni ma akia lakini gi pacha ka gimoro timo nyithinda tang'eyo ni dang gering gi kona nikech gineno ni minwa winja minwa understanda minwa nyalo elewa kata ka watero together ntiri gi moko gin osipe lakini akadara kani mondo gibedo osipe ajo ni anja nyuol faka kono gini anja nyuol
janyuol ni okano siep nyomiyo koko kikelna. Yes. Koro ging'eyo ni wan gi osiep. Yes. Lakini bende wan gi luoro moro mar janyuol gi nyathi. Lakini ka gimoro timo gi bende kata ka gitimo gimoro ma jaleo mama dong ni wacho ni jikikriame lakini kanyo tiriamo. Yes. Mama nyero wacho ni sawa. Yes. In bende koro ka gitimo gimoro to dong no winjore kama koro timo kamano to wacho ni mos mama. Ayo ka bitimo kamano kendo you know. Koro aparo ni wuoyo no ema konyo nyithindo masani kaka janyuol. Kaka janyuol kiketo ni ger nyathini biro bedo chandruok mang'eny ting'eny kaka japuonjo agine ne university kucho chonde ayudo nyithindo ma onge gi relationship gi jonyuolgi nikech jonyuol ger makata ka nyathi nigi shida manade inyalo yudo ni nyathi nindo kech ok onyal kata mana somo to ok onyal kata mana gocho ne janyuol ni owach ni awang' buge na orumo. Yes, okay, chiwo ndala dek ni ang'o ne minwa nomiya 1,100 to kona ne kika goche ne ane katimo gi pesa. Oro narobi kana cha 1,100 ya nyathi pro chama. Dogi mana nyathi donje gik moko magala. Yes. Nika kan nyathi manyako. Mata no se. Wa ka kwando wang'enyo ok kwa. No se. Koro kan nyathi ma wuoyi drugs. Nikech jok madwaro jok maneno jok ma desperate kamano ero in realize much desperate watime kama to in thiero no chieng graduation iponi nyathi pokotiko sombe no way the school chore. Yes. Aya betu msani odane betu msani apart from the world change na matin lakini jomoko kong'eyo maybe nyalo challenges mar bet industry kaka ng'ama dhako industry ni were jogi bong'e ni were gali Ichake giwe. Chona na werga. Yes. Na werga in fact mago challenges ma tegi bedo msani kaka ng'ama dhako nikech mago achiel kuom gik mano ketho dakna mokwongo nikech jaoda nokohero wachona mar wer no mana wer mpaka nyaka mana wer kod wer. Yes, que yo jogo ikokoro ka idhi koro jogo gi kama ang'o miele mbele ji ang'o wacho ni sawa nikech ndalo ng'ini pod itin wacho ni kama atodong' na weyo to dong' na weyo ma beda dhako mana ma koro mke nyumbani dhako adhi tich taduogo sa mpaka chieng' oseyuda ot lakini to dong' pod nokethre makoro I mean anti gi book moluongo ni Oops Zippy the Diary of a Divorced Man igonti kanyo te pod nokethre nikech ng'at man gi luoro ni nyingi nyalo bedo maduong' moloyo moinge mano ng'at ma ong'eyo gik ma otimo bende nitiere gi weaknesses ma giluongo ni inferiority complex gimomiyo otemo duoki piny gi wechege gi goyi mondo ine ni in ng'at manono mondo ung'eni oda stamp authority kuomi to koro mano challenges en mago lakini mana kata mana kopogore gi mano kata mana kionge gi dichuo tek nikech one ka imi nyithindo ino kaka koro wacho ni chieng' ma onge tich moko mag godhiambo nyaka chopo nikech ang'eni ka wigni ira gi ndalo adek mar chopo ot chon tachopo ot chon wawuoyo gi nyithindo wachiemo together why you have fun kata ka an gi weekend ma free tatemo mondo spend it gi nyithinda and quality time an kata ji kogochona kata koni Jumapil en mara gi nyithinda ok anyal biro unless en kuma anyalo biro gi nyithinda it is very clear nikech in the next few years nyithindo yugi bedo koda kora abro bedo gi freedom mamago borot Gombo gi ken kora kanisani higni 5 ka iri wabed kod nyithinda machiegni mondo wane kaka watimo machielo bende iyudo ni mon ichulo matin moloyo chuo mon ichulo matin moloyo chuo mana nikech otoka mana usanika kata mana tije moko iyudo ni thothne mon ichulo matin moloyo nikech mon oluoro bagen yes aso kaka sani joluo festival bende wacho ni mon ok dhi perform akia ok abi donje ok abi wuoye lakini ado penji mon te ok dang bende ni no dich ado penji jogo osiepega jok maloso gido osiepega reasons mage wacho bende awinjo lakini kata upcoming moro achiel dine gi manyo lakini gima be adwa wuoye Zippy cement industry ni asero mugi nyiri matimo act mabeyo seriously tang'eyo nyiri majituma and I think in one of them mondo chop ng'intie no nitie kaka jituma kabisa yes
To nitie challenge moro ma maybe inya duoka from a perspective of a woman. Yeah. Like nitie dir manotimo script workshop kai ninge gima script workshop. To ne wadwaro writer manyako. Ne wan chwa dek. Around ka nota moyo dido ka ana sitimo nyaka training ma writing kai. Yes. Ma ne wan gi ja camera na ne Ramsika. Tido ka out of that class na nigi 24 people to ladies bande ko niganya ka kanyana dwa joma ok gidwa jituma iparo not that level an kadhi aketo joma chuo kende mbele be podarach yani ke gimatimore e piny ka yudo ka mon imiyo wich kuot mang'eny moloyo chuo koro nyalo kata ka ng'ama miyo bede gimotimo to ji mang'eny kore ni ma pod ok ber ahinya onege ok iber kaka Robi ber you know tijini nyaka maybe you made the classes lakini bro yudo ni dichuo ende kama nyalo ndiko to wacho ni omera ka ogini wane ka kwaltimo lakini ng'ama miyo kanga tachielo kone koda gimoro matin kama thothwa mon wan gi chuny nyithindo actually koro gik matindo ka ng'ato kata ng'ato dwaro ni mondo puonjwa onego puonjwa gi muolo especially ka wasebedo jok madongo onego kata ka ami tija ni mondo irange kaka kiduoka marach ma feel ni tija ni okanyal dhi kumoro inyalo kona ni okay story ni to meet lakini kaka ichake ni chake kama diere ka irito dong kama to ng'ato nyalo yudo to ng'ato maybe seche moko nokawo tij nyako to rango ni ya unto mondo be mondiko gik moko mowachore statement no yoro ng'ato wacho ni yes I get you get it yes. Koro kata ka ng'ato dhi manyo jogi eki question ni nyaka ipenjige ni okay me or na tumi achiel cha ikona ni ayudo tumi ni kare ni pokawinjo maber yeah to okay inyalo biro timo kana mana tuma achiel yeah kana tuma achiel kende nikech anta ng'eyo ni maybe nyinge madongo go nyalo bedo ni odich yes lakini nyiri mawer okdang kos kata chela rio machako tipan ka hand ngato oneno ka nyiri modongo eneno ko kudhi kelo ne jouso ipano timo marach en obet pinyo ngini aketo chuo moketo kanyago tayari dhi kelo ji yes koro sometimes beni kata mana kaka wanjo sinema to seche moko wakawo nyinge madongo to waketo to wakawo nyinge matindo bende waketo ka mondo omed jiwo gi nikech kiny ng'acha bro bedo maduma oneno ni pesa nitin koro mijiwo ni koro ber kwa jiwo bende jok machako ber kwa jiwo jok ma bende koro puonjore nikech every opportunity I believe is an opportunity for mentoring the next generation koro kata ka wamanyo jok manyalo timo tijegi ko nyaka wamanye yo mar jiwo jok machako gi jok mapod tindo yes pod aduoge thum bet ng'ama dhako gi go thum tek serious usewinjo bekni mang'eny koro kaka sika go thum nitie discussion madhiga mbele ni producers ok ti gi joma nyiri kata joma mon idwa ni nyaka chiw sablenya you no go iraba to you no go iraba because it iraba to video will kodi video will kono you with the studio makata karaba to yinkurum enadi we watch mana to enadi ni timore ni joma chuo mang'eny kwayo yes lakini anda kono ga nyiri in fact amana nyiri batin kenya anda puonjo nyiri gi akono gini kingeni ber to kingeni kadelo eta to ni ber kik inind gi ng'ato nini kech tich kendo nena kodo nena kode maler nikech in ng'ato ma iki okalo 18 to kik inind gi ng'ato ni mondo mi tich nikech pare ni jadi maloro tich inyalo mi kata tich to bang' dwe achiel to oriembi to ka ing'iya mini ni tiji ler kaka nini kik inind ng'ato nikech ka tiji ler jogo dhi luongi kod inindo kodgi nikech gibiro neno tiji no biro manyi an kama chope ni eri poka ndo ng'ato ni tich maka nitie ng'ato mose ni ogada gi tich oting'o lubaya podi to kata kukatima kamano ne kuma chope angeni I'm not the best of the best kane nying maduong' lakini kuma chope ni amba sechopo mabor to en nikech atimo tija gi paro maler atimo tija kang'eni aber gini maka ka yudo tijno tacho ni mano kumara bibi ngato machielo ntero rosari maloya yes koro mara we riti to meka ko bende bira koro gimatimore toke mana tijwa ni chuo chote mon be monte yes
Koro kar pachi onego ibed very confident kingeni abed teacher to okochuno ni mona nind gi ngato mondo yud tich. Mano ok en kata usani, kod en tich office. Onego ibed gi paro maler kingeni an angat maber e tije. Ka ngane dendika ka en mar to bro mara. Ana wacho ni mamnya sayo ketona onge ngama bro maya wa kod luru ni. Robi. Nyathi sai. Mara. Ya mara kodi kuna ni okmara. Tawacho ni asawa by the anonga gine. Tawacho ni asante rokamano, thanks for the opportunity. Mar me belunga interview another time. Koro stories mitimo. Yes. Most of your stories circulate about African story. Mbaka magwa magjo Africa. Yeah, more. Angoma inspire story maritim mbak mo marilate mo taka otisi jana mtena kora an African story. Yes. Angoma me cow that angle. Otisi jana an African story marango watch mon. Lakini nakete gwengwa nikech gini di piny masani josiko kama ne mon musomo tijite mon musomo ngoa kono na wacho ni waya wadoga ni na chien ka kwani chono ni chuoko go mon chono ne onge cha eda kono ma wacho ni waya wadoga ni na chien ka waranga nena wacho ni bende ntiere to gini kiwuoyo gi to bende iranga ni kare ne ntiere mon manoringo owe chogi chuo bende manolala Robi kana Mombasa owe monorito nyithindo kendgi to monoda cousin gigi ntiere chakre chon. Koro ema wacho ni we watim story ni kwakete e piny luowa kwakete traditional African mondo wanena kaka gini dino bedo nike mondo oyaw pach ji ok ni tini mon masani ema wigi te dak en gima ka joko bedo jariyo mowinjore kaka jariyo to ok nyal bedo dak ok en ni ingini wacho ni ne dako ema loso dak mene loso dak ya Egidi chuo to koro kar mon musomo kanyo actually ado penjo kanyo inga mogo book agode one of the nyiri senior lecturer koro ang'eyo ni chon nitie gimoro ndako nego bet submissive to mbaka morigo kani mon ber ko the school but giwacho ni school mon bet the submissive wife ngato nini kaka ingene chuo gibedo intimidated ka neno ka book ni malo ginene ben malo ena dire ni dako kose bed empowered ahinya to we will grow mar bet dako yot mano mi riambo in fact the mon musomo hero tedo hero welo Cielo Robi mano mi riambo gima ng'eyo ni timore ni dako musomo dwaro ni mondo owich pache. Yes. Ok nyal kawo dhako musomo tikoni adwa dhi nyiewo to okadwa ni mondo wuoye. Ma yot magero ni to kik iyier design. You know gik moko matindo tindo go iko. Ni dhako musomo itimo shopping tikoni ni an asetimo ok adwar weche. Dhako musomo dwaro ni imiye pesa otim shopping kata undiki list together iwuo kode koni ni adwa ni mondo wachak gedo idwaro ni mondo watim kanye to koni ni chuo moko ok dwar yawo pachgi gi mon. Koro difference en gamana ni ok ni mon musomo tijgi tek en mani chuowa ok ong'iyo wuoyo gi yawo pachgi ni mon ok ging'iyo gi mon magolo opinion tingini ma oseketho kuonde mang'eny nikech ibiro yudo ni jok moko bende wacho ni chora no wedi kode kamano we otim gike an be gi pesa nani we atima gika dong en wacho ni dwaro gero abager mara yora iketi kodi yudo ni dako gero landi kata chande yawo kata school nursery school kata chande chore bende tima gike kod kar mondo gibi kumoro achiel mondo gijiwre kamoro achiel dicho wacho iwinjo ka dicho wacho ni an gik dako kadonje majaudi nitie nyaka chuo ma dako kia kata pesa moyudo nyaka give investment man go ne a short story moro dire moko kana tiaga kan ne tuomoro ne tu gisebete ICU ba gi exhaust pesa ma gin go bata ko choko pesa buti koro ko chopo kuma ngecha ICU ma kaka expensive koro chopo seche ma koro o gi dako chopo limit to ngani no se recover but okunya chung kende koro wacho ni bana an gi pesa moro ATM adwa ngama ko do ni ndako ma nyaka bid kod ngacha no keto pin ATM bata ko Freeton war pay look at around 70 million that go to get ka chama lot ni pesa gi ni go te
Mano chajuok. Juogi oko fulo ni ringo pitipiti. Mano be juok. Macha be juok lakini ma dokara juok molo ya pitipiti. Iban da ko ne ko ben nge pin number ni ma nyaka mar bank nyaka mar. Ojo ni mo ngi pin number ni. Yes. Lakini I mean kaya ni 70 million. Uone kana tako ni 30. Ibi ye kanga ni 30. Yes, nige seriously that ko ni go injere nyaka ma nige jingini kaya ni gimoro ma maybe osandore okinya kana mana jiwe e biashara ne. Castro. Yes. Ode ngeni ange pesa kama ange account kama kaki moro de team ani abede matu maromo kama. Inyalo di insurance kama. Mai koro wigini nyalo bedo ni imagine gikonyo reni mdako no tefo nyama to koro dinoto pesa no dollar donge mai winjo ngani unclaimed assets. Yes. Parani unclaimed assets 70 million to nyithindi seche go kunyal di school nyithindi tamre di college kata university ni men gikoro dom ma okay trust no. Anyway, one dog project atni. Yeah. Out of projects Mr. Timothy, obey the stage, obey the film. Yeah. If you lost impact life ni more is close to your heart. Theater. Yeah. Yeah, theater goes in there. Theater is the soul of life. You know, film is beautiful. Yes. But theater is about in and on a car. One-on-one. Do you know when I am done with my shows, Aolga, makata 3 days kama ayo ni cage. Energy na te aketoga ichunya kanyoma makati kutoka nyoga maranga mateko na urmote. But the impact mathira ni godo moroma kajibu kanyo tonga tokuni one-on-one wow. Tinne no wange dear in cinema bangero imagine wange like they are like they're excited, they are grateful, and some tell you how that story has changed their life and all that. And even for a lot of impact, even in my book Oops Zippy, it was first a theater show. I did 2 theater shows from that book. Yeah, Stranger in My Bed and Strange Voices. Nitiri kaka book no impacted you. But you want to watch show and they're like, wow, you are. You don't know what you're feeling, by the way. Okay. When I do my storytelling shows, it's I'm not a comedian. I'm not a stand-up comedian. I am a storyteller. Yes. Yes, I am a storyteller, and that for me, stories ga ose chango chunji mange. Yes. Yes. Stories bigi kanyo. Nitie kaka gimiseka the life ni personal inspire the stories written. Gigi kabisa. Ana wale magana. Iti monendi. Kako ni brokoni ni natoka uno. Wadi to play wale. Play ka emodi oneni kejimata. Macha to nenge mane. I lived my truth and I enjoyed it. Anatimo gambakana. Of course natimo asetimo ge outshare into the Stranger in My Bed manatimo kumdakana kaka romo ge jawda mokwongo kaka no dark be kaka mokono diobelo mondi okethore kato to Strange Voices makoro bangne kana se wuoke dagno ero kaka jiosiko no doge dala ni dako maloso so sort of pressure stigma makata kanisa koni to jogwen koni to ngini gik mangeny but anto gimano konya ni jonyuolna no chung koda wacho ni afadhali wanini kaka inni moloyo to wanini kitho siptal koro mano be nitiere kanyo kaso natimo moro ni longoni Agatha Hopeless Romantic kaka da nyinga mar koro Agatha Hopeless Romantic mano natimo kuom ndalo na kane pod antiere kane pod anyako mar tich kabara chana chwe kana sana to pula sana ke na kasanda ke lakini lakini aso bangmano na dia timo moro milongo ni side chick wife mana andiko kuoma koro kaka na yudo siep chunya machielo kanyo ma yudo kodo nyathita wacho ni maybe makore tala kere realize ni kare oken koro mano ni ni side chick wife ma ini paro ni bedo wife to kare put inside chick ke koro inside chick like what man did that ni ni ndo na come we stay yeah koro support come we stay kato bende no bedo matek bangi ni adi aberio
7 years. Naero jamaa sai no. Nene ni kia gine ni keto ka chunyi kamera chini. Yawa nyaro kot gara jaro mo neje luo manisha bene naero naloma naere. Nen kende yawa dongine no kana weto ni kejen. Mara ariyo ni bende yani kejan anakia ko ni koni. Ka en mato mae made chunya te emuocha to gimora mora. Kasto bang mama timo Mama's Mira. Mama's Mira in kuoma minwa. Get minwa no 2021. Ko Mama's Mira timo 2023. Yes, koro na wacho ni wa pare minwa. Kora ndiko kaka minwa no herre godo to no ayanyore to no herore to no get minwa bene ne an minwa. Any loud again loud. Opinionated. Yes. So we are in a one job. Wako ni kaina dia ito. Abro kune kona kiero tikao tikero tewe. Tomano koro watching kimete mgodo. Yes, lakini gimoro bende ki kaka kinangi meno to no one jo herama. And one ya loda o mama of course dao weche because of disagreement. Cheneni disagreement. Lakini bang 30 minutes. Ya wako gojo to katana gojo. Oknyalo kala 1 hour. Oknyalo kala 1 hour mkaka poka kwa ni kata ilungu no kora ne ni nyathina daktari modena I can tell ni to ne we part from your post for the parega to ne negative impact mo no we ngi mani nyaka sa ne minya we nikitino boga then very close to her. Yes, me no very close to her. Na mi apache to no mi apache. No mi aga advice mangen kata ohala kata dark. Cancel na gasto gilemo no lemo together kawadidala na ubingeni bitukanye wawe no era wanya sai no era wanya sai makara siku mkono chusa chikuti no wale magamago lakini I mean no to bangala de no bogowa in fact we maraburu kairi mawapare etone lakini she was very influential no konyo jimange no ponjo jimange moyo kata mana waka ka odwa. She was a very powerful woman. She was a very powerful woman by the way. Ya man kata ka jiranga ni anga ajo ni kare ukiamino. I am the daughter of a very powerful very powerful woman. Korozi pio kwa. Misconception mane imagine go ekiki kimeji paruku mimo kini ngene wana jaje mwali ni nteke maji uketi mo kini okini mko iko na muda kwani ni Yesu ngene kona nezi piji watu kama mara ndio kosono ni bado watu kama nikenza foka kodi gijia ona shida lakini nimesoma ngoma aparo ndio can understand. You can separate your personal life and your professional life. Aparo bale kumabago jikabisa. Ntijo mafele ni profession daktari konego or dark kama konego post kama while I'm another you ana page na maro dongorobi you don't know the director when tip misconception mo kumusu chupo iri team ingana gimaje ko paro no to Kanyalo wacho ni gimage paro lakini anto gimora mara ana wacho ni kiwinjo gimoro puoma to it is okay. Believe it. It's you to decide. It is you to decide. The day you find out my truth, Bende, you will find it out. If propaganda yo chako, to ipingo. Koro iko give me rejuvenate. Koro ana miwinjo nen. Koro abeni zipio kotho team art. Ipandi nyetima. That you do. I love cooking. Yeah. I think I could have been I really love cooking. Maybe I could have been in hotel business. Yes, because one, I love people. I love seeing people happy, seeing people eating. But yes, or maybe I could have been in
any job I could have been doing could have been related to making people happy. Yes, either through food or maybe marketing, I don't know. Yeah, things like that. Because 90% are not in the Kimora. Yeah. I said, look at you, I said. Come on, I said. Good. I know sijoko ngato nyanyero tutokeka twingi. Yeah. Aparo ni gift moro mar smiling katagi kumukuricho. Aparo man gift mar kueyo koko. Yes. Mar kueyo koko. I think and I think the older I get, the more I realize it's a gift. Yes. Mar ilongone konyo conflict resolution. Yes. Gikelo kwe kumako kontiere konyo giyodo solution kuma, like how they put it, finding peace. Yes. Yeah, because every morning I tell myself happiness is a choice. Yes. Karobi wa moya ukadibiro kan tukora koko ni Ramsey. Yes. Robi mama moya. Take record. Take record. Makara tu wewe rata koni Robi aseko ni we record. Tatimbele kai na nyeri Ramsey. You get it? Yes. Yeah, what mar mio it transfer anga nigi emotions gi all over niji okochuno lakini ngima kama jopogore ya jopogore koro nyatinya sai. Yes. For the last 2 or 1 month you said trend kabisa. Is trend kabisa tunatije monge nini usiep tunatije jama usekuchana because zipi loso content because zipi nini la wagoe mpaka na madini any content kuse Ambakia. Robi ambakia. Ido bagi. Amegiri twanga. Ambakia gini kama no chaka katuko by the way. Ne poka hizo kada karibu digni are. Yes, tapeni okada kare do mit kama. Hapa nani no post. Yawa da yudo boyfriend Maria okada. Dina market o aribi to tera kumoro. Kijana ni odhione no gino eroto ondiko pose ni ngayawa sasa hivi manya lori ebe okara tungini andegi okada maduo da kare kuhera jotaka tawachane bitera kumidwa tirai teacher di dibaruzo kelo tawachane tame wacha katu ale magi di ale kama tudongo wacho ni abiro Saturday wadite tema kama teacher bi no ero Okona ni by the way now I'm serious ni ki ateri and sawa okeshira mfake kirisa point ni keji kirisa point temporary tawati ni sai fata ilo soma na gata kai rilo namo okana na kia iri bine industrial area karati na actually interior maratonka ama my way home tadi kanyo tarango karati we ora de kechika pachum chagroki wachana waranyo ni ke badaka tawati ni sawa Teka wachamo kibana. Uchakira kibana. This story is sweet. Let me tell you, pejana not red. Aiparo. Kaje nyaka tuko ginandi kawaza ni. Haja ni lakini kinyi ne tigane no biro to kawa to tera kuma ni poka neno ya. Yaroko. Ufuye boje polo. Ngama koso ne biu. Yes. Koro ngama mona. Do ngati afuye boje polo pecha magoyo. Nemit. Literally. Okanyal riambo. Nemit Nemit ugaro pongiwi. Mit koso mit. Ler. Yeah, and the thing is okanyal wuoye koda tigi moro kosa onge lakini gimangeyo. Kwa bet code. I'm happy. Amor. Yes. Tomor maalakia. Yes. Nisha ngato wacho ni on a light note. Yeah. Zipi yogusa mlema lakini wote mlema ndio ngene in lowland. Mudibet daktari. Kwanza madako. Tokao daktari toketo ngene tent. Kuma tugugo ni debad. Onegweluonge jo dongo ketepi. Iseni bwana magi one of our flowers. Kanke bikika one kid waga ipungal. Ne pinyuru ni si wanda chako. Ka wacho
abro ketho mid story ko gimang'ena chielo ne Robi aseyuaki gini ade kawacho ni yawa manyina urungato miya urungato yako yo nega ngonga yawa miya urungato yo makoro sawa sane ger gieki nja gilingte moko kana like kita post in fact amana du mara beach anyalo paro chino na ok kiji ko nenge mago picha kitano tawacho ni yawa ko yo ngi ma lakini yawa ale kan deka kanisa mara lebe ngato jasa yo kena ngato kana seje ko yoko onga mano wuoyo du mara yani koro sane kijana ni makamaka chir mondo kon jiko ka jineno yawa nyasembo tije kila gire elula dika an ngina ba donge gwen nitie gik marayaga yot yudo ka wuod luo moro okendo kuyu yot seriously lakini yudera nyala ngane ne otedo manyalo tedo gano kuyu tek akegi momeyo aser angeo mang'eny but again statistically maybe statistically I think statistically manani okung'eyo mang'eny nikech uneno mana mon mobiro ka waka statistic gida jokuja ka bende neno mana mon modhithurgi yes magoro en gima wakebo I think waseneno kata mana jotendwa moko mang'eny mag siasa ka irido gi nyumo nyiyo kuche biro ga to kocha chande bende nitiere a few gima thoth kabila mang'eny e Kenya ka kata mana mar kindu luo gi okuyu en ni jineno ga ni okay kendo ja kabila machielo to ngano nyaka manja kabila mar kendo dhako marario lakini an kimor tamora wachina uru ni makelo emwero wako nyiero okay watu wangu suit ochak gochni food atera uru mos lakini amor the thing is this I don't know, but what you know when people say, are you guys really are you dating or not? It is only 1 month. Yes, but it is only 1 month and all these things crazy. But the one thing I know ni kabet Kenya nani wa more amor tayembe anena kwa more. Kono utilize bujije mambo ni sababu de. To tije bende watimo. Yes, kimwati mogi kibende ntire jo ma support, ma sponsor gi. Koro kata sani wa manyo sponsor, manyalo konyo my trips gi we are not funding it on our own ntire jo ma bende fund trips gi konde mwadhie. But embe onya gore kaka ena poko kuno kwaya pesa chakina chakromo kode. Ngini ji bende loko ni ato ange pesa jarokot. Lakini poko kwaya. An poko kwaya Ivaka wadi kwa liku moro pok na chulo kata ceiling. Podi. Thank you. Ngani jiongene wadi ngini jinagaga. Podi. Pok na kwaya to pok na chulo. In fact, jotura gi kimoko bende osekorani mona chukuro wegi. Kijana mo wacho ni pesa ni pok na kwaya se. Koro kwa reitieko. Yes. Jokumane industry kwanza adoni wogi nyiwo manjo luo manyiri. Advice mane menyamegi upcoming artist mostly artist makoreka upcome ingis reality mar industry ga advice menyalo miya nyiri ma andan cameraman nyiri matindo mabire industry sani kaka nyako matin ijabe ibro kwai mano chuno lakini kik ichiu nikech idwaro tich jiamini ni tiji ber kwa kamano to ibro yudo ka kionge jiuro kitiji to ibro nindo giji kaka to ibro wait ibro penye ni to ngane to miyo gi ang'o mang'ani tich ema ni ngane ose amwani no biro tich to dokot koro asayo one tematek mondi jiuri tiji kodi di workshop kodi di timo college ang'o jiuri tiji be confident to seche molungi tich wewe ni antiji achajo kama onge ngata mane ose bedo successful kako juri tiji kata seche matich onge timatima matintinde simbe wagieki wanyalo shoot videos post inti nyithindi ya odi kanyo post gik moko post continue practicing sani eri in fact gik moko be molo ndalowa ndalowa ni onge YouTube ni onge TikTok ni onge Facebook na kao kitero the beat muno tugu idiwo tinde
okit ma ini yo YouTube ni tiketo iketo yo TikTok tiketo itemo acting tiketo Facebook tiketo kwa chande koro sani eri onge kanyalo wacho ni karobi okoma koleta to kabingine ne kazi pe koma koleta ko betem okabedi the whole world one theory remains everyone wants to be associated with successful people. Yes. Koro tema karika eri matin someone will one day notice. Exactly. Yeah. Be persistent. Someone will one day notice. Can you remember nyaka ngato bi? Can you remember? In fact, okana ko ber kiti medical, so nyalo la lidi. Consistent. Lakini ka inconsistent. Robi all of us katan sani o atimo gik moko maber moloyo kaka natimo chon. Exactly. Nikech consistent. Every time kan eno tije manatimo chon, hey, I improve. Aneno tije jok moko so ime terminate tije jok moko. Eka ineni kama katini jitimo abe we med kama koro puonjruok is a constant thing in ngima wa kama nyaro koth goni nyathi sai nyathi sai kikoso ne nyasaye joka nyana mana wan gi Dr. Zigio Koth paro male winjo kaka nyiluo par chigileo paro maler mae makelo giko mar magenga kama go mbakluo nyaka kidieny moro machielo kendo riti uru masani